Aworo sweetheart mak chama lot. Koro wadonja ne weche mag somo. Ne piny owacho kwedo report mayango ni nitiere chenro mar biro medo nengo somo e kuonde tiegruok mag mbalariany e pacho kaendi. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni onge chenro ma piny owacho nigo mar medo omenda mar fees ma ichule mbalariany duto 35 mag sirikal. Ne oloso bang' report yango ni omenda mar somo inyalo medi kowuok e siling 16,000 nyaka siling 48,000. I've made proposals to the President's Working Party to increase students' fees. While these proposals have been made, no decision, and I repeat, while these proposals have been made, no decision has been arrived at to increase the fees. We will await the recommendations of the Working Party before an informed decision is made on the way forward.